FIFA otieko tiegruok mandalo 4 mano bagi pachoka machiwo lony ne jokudh firimbi mondo gichop e rang'iny mowinjore tijegi. FIFA ne obago tiegruok makama kaka yo mar bero tuke pinje mopogore opogore kaka itayo kendo kudho firimbi gi lony mowinjore. Tiegruok no oyueyo jokudh firimbi ma ok tin 35 mane oyudo tiegruok kama 16 ne opuodhi kod FIFA kaka jokudh firimbi. Jokudh firimbi mane oyudo tiegruok biro tayo tuke adhula e kidienje duto mag adhula kendo chwalo lony margi ne jokudh firimbi mamoko e gwenge. FIFA geto bero ndhadhu mar tugo e piny mangima ka gibago tiegruok mopogore opogore ne duol matayo adhula e pinje to kod jogo momi ting' mar tayo adhula e kidienje mopogore opogore. The refaris get to learn from their mistakes in an environment that is not, I would call, high pressure, so that they can work on those. When they go for their matches, based on how they performed on the integrated sessions, now they can make the correct decisions during the matches. The organization has been fantastic. We have had top-class instructors. The way it has been conducted has been excellent. It was beautiful to see, to have us going through training with players, having theoretical courses, classes, doing exams in class, having instant feedback. Whatever you have done in the field, you are getting feedback from the instructors. And I would say this is a world-class level, and it's really appreciative.